e karomo mar KICC e higa mar 2019 ng'adne twech mar higni 20 jela. Jang'ad bura mar doho ma Milimani Bernard Ochoi wacho ni dine bed ni monj ma kamano notimore dino kelo lal mathoth. Kaluwore gi nonro, karomo mar KICC kuom thuolo achiel wachore ni nyalo ting'o ji 10,000 ka bende kar romo no thoro rwako welo kowuok e pachoka kaachiel kod mago mawuok e pinje maoko. Bwire noyie gi ketho makamano koseyo tuo mar paro kata mar obwongo mane nitiere godo e kinde no, kendo kwayo doho mondo mi ombekne kum. Ka doho ne othicho kwayo makamano, kiseye gi ketho makamano en kaachiel kod nyawadgi mong'ere kaka Mohamed Abdalla ma pod ifuero ndache. Doho mamalo oyiene duol